Erokamano kuom kete Ramogi TV ka Walter Nyambaga okelo stoche ne en owuon osedonjo koda e studio kae. Owacho ni nyasi mar Jamhuri ne odhial gi jo-Kenya e yore mopogore opogore e pap ma Uhuru Gardens. Nyasi ne opong' kod nyadhi kod ilo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa pichano kaka ne nyasi chalo. E kar bago rombe ma Uhuru Gardens, jodito walo kode kendo gidonjo e nyasi mar Jamhuri Day gi nyadhi. Nyasi moyayo nyaka odieche kanyakla koda nyadendi man kod osimbo e kaka nyadendi ma jadusa mamolo kata Miss Kenya mane nyono ka lweso la lwesa ka nyar sungu korwako rinda marabora. Nyar jatend piny Shalin Ruto bende ne ok odong' chien korka rwakruok kendo oyudo ngong'a moro. E kindego, welo donjo kod geche ma tekogi thoth e kaka gach opuka suoyo ma ne donjo manimba. Arita kwe oridi e kinde ma min piny Rachel Ruto e kod min od jalup jatend piny Dorcas Rigathi bende donjo e nyasi. Jatend piny William Ruto thinyore kendo donjo e gache moyiedhi mar jatend piny e kendo omolo kofoyo lwete ne oganda kod mor. Ruto yogore kod rowere mane ni kod sironyo mar Mose ka gache luoro kode pap e kinde mag geche ariyo man kod nyadhi bende luoro kode. Ruto lwenyo ngas kendo idho kare moyiedhi moting'ore gi malo kaka altar odiedoe e kinde ma be nimuocho kabund teng'o. Jamadar, jamadar moro ma chunye chwer muomore ka seso kendo dhi kwayo thuolo mar pango pared. E kata odoko ni bad joliero kochomo piny, Ruto kod jamadar ogola fwayo lwetgi maket ka gipisore e kind jolweny mothal mati mata ma kata mor ni luwogi to ngang' onge ng'etne. E seche ma magi dhi nyime, to jolweny lochore kod altarno e kendo iting'e nyaganglo ganglo kidar kode ne pangruok manyal gede. Bendera mar Kenya namba 25 ochwoye lo kendo bang'e to idiede gok kochimo rieny kowuoyo. Kaluwore ni en yango loch mar Kenya e higni 26, bendera man kod pete mag sajni idiedo kendo iluoro kode pap ka tielo wanyore kawuok e lo kendo ombong' duog dhanjo loriat. E ka e kindeni jolweny mag kor lwasi mag pi ema omako wi rwath. Jolweny tiyo kod oledhi mar loso gima ket kod kendo mar misango mar chiwo thuolo ne dolo. Colonel Father George Maingi. Thuolo mar dolo chopo e kendo jodolo moko sanja mokelo kanyakla jokopere weg lori, Adwen wuon Wes, jo-Anglican to kod mago mag oganda jo-Salam e kind mamoko e tudo Kenya kod polo kaluwore kod midhiero mokwako pachoka. Jodolo luoro kama opangi e yo makende maket kod kar chiwo misango kendo gikuoyo kuome mo moro. Kaka yor nyiso jachien ni onge kod teko e wi piny Kenya, bang'e jodologo chwoyo alam. E kata odoko ni chieng' ne pilore maliet kamano, jopuonjre kod jopiny ne omanore kod mambul mar yudo tipo. Oganda mane kech ogoyo ngoga ne sonyo deyo, kamoko to ne yuomo chak mopuo mar yogat, kamoko to ne lolo mana od ogwal. Nyisruok mar chia kaka riembo ndeke mag lweny ne okwako kor lwasi ka pilot thulo ndek lweny ma umi osuotore kendo opowo kor boche molal. To nyawadgi biro ka chito iw ndegeno e kendo loka tako nyadidek. Kamachielo thinyore kofunyo kendo dok korka cham e gisipito lweru e kinde ma ndege mar Oiro Oiro to ne sungo gige lweny ma Kenya ni godo. E ka iyango higni 60 ma Kenya osebedo godo e loch ma margi. Miel kod tuke mag lombo wang' ne omiyo wang' oyudo chiemo motokne lela. Johera mag DJ Afro Right. Asante sana. Maridadi. Will Broda, Makoha e kind ji mamoko ne onyiso lony margi e miyo ji nyiero. Okebe moro lwenyo chuma kendo diede wiye e kendo ogumo moket tiendene kor yamo. Oleny kendo girony ka gipodho e lowo. Mit mar miel en yot mar nungo. Miel dunyore kendo chopo e midimidi e ka jodito bwonjo kendo mor kod sigunyo muomogi. Okebe moro bende ne onwang'ore matek e ka otemo muomore e nyasi. Obila ne oting'e kodheru man kod miudhwe e kata odoko ni jopiny mane ok omor kod timno ne ochako bayo kombe kuom obila ka giwuone gi lep lep. Pasiwe hata moja anayetengani. Mit to mit ndi, mak mana ni nyaka bed kod giko mare. Mae giko mar nyasi mar 60 ma Kenya oyango godo higni 60 kendo gitegno ma gikoto. Mak mana ni kata kod opuk tek manade to chieng' moro notore. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Uhuru Gardens, Nairobi.